Chenro mar goyo kogno jombetre mogwel donjo odiechienge mar ariyo kawuono, kama jambetre mogwel e piny Misri Fred Outa ochopo e nyim kamati motelne kod jaod bura ma Belgut Nelson Koech. Outa nokwedo weche mag siayo jopuonjre mag Ahera Girls mar bago ng'anyo e kinde mane en patron mar skundno. Nosingo mar tiyo kod lony mare e weche mag pinje maoko e kinde mane otelo ne komiti mar Senet mar weche mag pinje maoko e tayo tije kaka jambetre. Mamoko bende midhi dadhogi kawuono gin Peter Njiru, Ngire Ann Manguli, Timothy Kaluma kod Christopher Lang'at. Watudore achiel kachiel gi Chris Owino ma bende ni kamigoye kogno jombetrego mondo mi oketwa e ler. Chris Owino, kinyalo ketowa e ler ni to chenro ochopo kanye? Erokamano Milton, mana kitselero ni mikwa Ramogi en odiochieng' mar ariyo mar goyo kogno jombetre mogwel 27 ma jatend piny Dr. William Ruto ne ogwelo e lemo mag jombetre. Chenro ni ne ochakore e anga odiochieng' manyoro kama jombetre mogwel 4 nyoro go kogno. Kendo achiel kuom jombetre mogwel Joash Maangi ne oyudre kama tek mokalo e wi mibadhi weche mag mibadhi mitudego kambi mare e chenro mar gero udi mag sirikal e bubad migawo mar National Housing Corporation. Kata kamano otuo dhoge ni onge orak mane omi kambi mare ka owacho ni oler ka pamba. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jombetre mogwel 4 bende chopo e nyim komiti ni motelne kod jaod bura ma Belgut Nelson Koech. E seche mag okinyi komiti ne otwak kod Peter Mbogo madhi e piny Pakistan kama komiti ne odayo dhoge kendo penje ang'o momiyo ogeno ni monego opuodhe mondo otelne piny Kenya e piny Pakistan. Kata kamano ne owacho ni odhi tiyo kod lony mare mar rieyo weche mag lweny kod weche mag pinje maoko e tayo mbetre mar piny Kenya e piny Pakistan. Inyalo paro jaka Black Peter Mbogo Njiru ne en Lieutenant General machon mosedhi e retire. Bang' Peter Njiru wuok ne wan kod Fred Outa ma bende ogwel ne pod lemo mar dhi chung'ne mbetre mar piny Kenya e piny Egypt e boma ma Cairo. Kane ochopo e nyim komiti ni ne okete tago maliet mondo oler tudruok mare kod lweny mane kata ng'anyo mar jopuonjre ma Ahera Girls e kinde mane en patron mar skul secondary mar nyiri mar Ahera Girls. Kata kamano ne onyiso komiti ni mar od bura mochung'ne weche mag pinje maoko ni ne ok osiayo jopuonjre mag Ahera Girls mondo bag ng'anyo. Gima ne otere en kaka patron mar Ahera Girls ne ogone sime ni skul mare jopuonjre bago ng'anyo. Kaka patron ne okawo thuolo mar dhiyo e skul kaka skul motelo ne ka patron mondo owinj to ang'o makelo mane okelo ng'anyo ma ok en adier ni ne ochopo e skul ma Ahera Girls mar siayo jopuonjre mondo otim ng'anyo. En owacho ni ochopo kaka patron mar skulno mondo owinj to en ang'o ma okelo ng'anyo. Bang' Fred Outa ne wan kod Professor Ann Kisaka madhi e piny Senegal ma bende utiek dayo dhoge thuolo machuok mokalo. Koro e kinde ni komiti no odhi yweyo mar migago bang'e to kochopo saa 8 to gibiro dhi nyime kod dayo dho jombetre 2 mogwel. Mano en Timothy Kaluma Mcharo ma ogwel ni onego bed ni dhi telo ne mbetre mar piny Kenya e piny Algeria, kaachiel kod Christopher Lang'at monego bed ni telo ne mbetre mar piny Kenya e piny Ivory Coast kata Cote d'Ivoire poni opuodhe kod od bura. Chenro ni biro dhi nyime juma manyien kendo igeno dhi rumo chieng' tich adek kama bang' tieko goyo kogno jombetre mogwel gibiro chwalo nyingegi, gibiro chwalo nonro maggi ne od bura. Bang'e to od bura nyalo puodhogi ama nyalo tamre puodhogi. Kata kamano warito neno ni to odiochieng' manyoro kapok awe Milton, duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC maling'ling mane wayudo ka jofwamb weche en ni kuom ji 27 mane ogwel kaka jombetre ma pod idhi nyime goyo kogno kod od bura kata komiti mar od bura mochung'ne weche maoko
en ni 4 kuomgi chilo mag mibadhi mieno. Koro achiel nyewasedo en Joash Mangi, en jalup gavana machon mar kaunti ma Kisii. Koro warito neno ni to gin jombetre mogwel mage kendo ma EACC omako negi amen, kendo utego mar EACC omako ewi weche mag mibadhi kaluwore kod chike matayo jotij sirkal, jotij piny owacho chapter mar 6 madil kod weche mag bedruok kata integrity. En ni mondo omi lemo mar tiyo apisi mar sirkal nyaka ibed kod ng'ano man kod kido maber, kendo ng'ano ma onge kod weche mag mibadhi kata onge kod ong'weng'o mag mibadhi e wiye. Koro warito neno ni to gin jombetre mogwel mage kendo man kod ong'weng'o e weche mag mibadhi kata koso bidhruok e apisi ma EACC ocholo ne komiti ni mochung' ne weche mag pinje ma oko e bwo jaod bura ma Belgut Nelson Koech. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma jaber ma kamano. Koro wang'eyo ni ng'ano madhi